Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kama chenro moro mar buch jopiny kama koro welo modhialo osedonjo e studio ka endie David Oyaro men japuonj kendo en jatend NAT Manyando. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Wycliffe Omondi kata Wiko Nyang' en jasiasa kendo en jaohala. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Obungu Owich en president mar bunge la wananchi, embe ogo kodwa mbaka kene dala mar Kisumo. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Awiko wachaka ne kodi e wachni. Gini en kaka inene, en ng'anyo kose en rapar. To nego iye kode kosidagi. Erokamano ahinya Trevor. Kendo kuom thuolo mwayudo kama, wadwoko ne Nyasaye erokamano. Kwachako gi penjo minyisa, aneno ni en rapar, ok onego bed ng'anyo. Rapar en gima watimo kata wan e miechwa. Kan babawa nosewewa ndalo moko, wanyalo chopo kata 10th anniversary moro to waparo jaduong', waloso girwa moro, wabudho ka waparo go jaduong'. Onego bed ni ka kiny itime, titime ka rapar, nikech onge gimomiyo ming'anyone. Koro ka en gima itimo kaka rapar, taparo ni onego yienegi mondo gitime kaka rapar. To time koluwore gi chike mag Kenya. To kolokore ng'anyo to koro ok onego lokre ng'anyo. Mano mana ka ng'ato nitie madwa donjo gi gike mondo loke obed ng'anyo. Onge gima ing'anyone sani. Joma dwa paro jogi manowegi manotho 2024 oyienegi giwuothi ei town kama gidwa chopeno, kata ka gichopo to Mboya gi lemo. Nitie seche ma sirikal ochiwo mag weche ma kamago rumo, ma en saa 12. Kose rumo wuotho saa moro ka gitieko, ng'ato ka ng'ato dogi, but kik gidonjre gi gik jomoko mane town. Giwe jomoko bo bed gi ratichgi mar uso gigi, jouso, joma dhi mbele gi biashachgi, kik ng'ato interfere go. Koro tim gimoro amora kaluwore gi chik. Okay. Oyaro, in kaka japuonj, ere kaka unyalo konyo e wachni? To in iyie gi wachni kosidagi? En rapar, en ng'anyo, iyie kode kosidagi to jopuonj nyalo konyo nani? Erokamano nyakwar guoko cha pesa. First, yiena ago erokamano for hosting us here. Mar ariyo, iyalando ni an jatend NAT. Yes, indeed. Atelo ni jopuonj ma Chemelil zone and Minara zone. But an gi jotenda NAT kanyo. Kotelnewa gi executive secretary ma en Kananga. Koro kiwacho ni jatend NAT tinyalo miya lweny e office. Rapar en gima ber. Tang'eyo kitwa kaka jarateng'. Wadhi chake ka rapar, gimoro kar saa 8 kama, wadhi loke. So wang'iyo kode. Wachake rapar kamano. Message gi send maber, to gimoro kar saa 8 mark my words, odhi lokore gimachielo. To be nang'e ni security apparatus dhi kethe. Security apparatus ema dhi kethe, moko jopiny ema dhi ketho gi. Amba se ng'anyo matin. Ang'eyo. To nang'o mano timore? Gine ma gidhi kuongo bayo tear gas. Kaso lweny wuok. Koro sani ka ber to gini onego timre koso ok onego timre? Nyako timre, rapar nyaka timre. Okay. Yeah. Wewe nyaneno Obungu Owich wacho nang'o? Obungu Owich kinyalo winja maber, wachni usiro koso udagi kaka bunge la wananchi? Mokwongo jadong Trevor, yiena mondo akaw thuolo makende mondo agoni erokamano odiochieng' ma kawuono kuom miya thuolo mondo abed ka awuo kod oganda, agol pacha. Mar ariyo, yiena mondo akaw thuolo makende mondo aor ote mag kuyo gi lit ne anyuola mag jogo matindo miluongo ni Gen Z mane owuok oko e pacho mar piny Kenya ka, kendo kane nyiso chia gi thuondi, kane ginyiso courage, sacrifice and patriotism kaluwore gi gik mane nitiere at that time, mane nitiere finance bill mane gikwedo. Mar ariyo, yiena mondo awachi ni wan kaka jo Kisumu County, Siaya, Homa Bay, Migori to gi riwruok mag bunge la wananchi te piny Kenya. Bunge la wananchi en platform mochiwo thuolo ne jopiny mondo wach pachgi kata ratiro margi e yo maonge akweda. Mokwongo, wan gi jogo mapako kendo wacho ni kiny en odiochieng' mar rapar, kendo gin gi ratichgi mar wuotho kod anyuola mag jogo manohinyore ka gidhi kuonde mopogore opogore kaka kanisa, kata kawo flower ka gitero e liete mag jogo mane onindo, kata chung' kod anyuola mag jogo manowito mwandugi. Mar ariyo, wan gi jogo mawacho ni odiochieng' ma kiny en odiochieng' mar tich ma kawaida, kendo japiny
onego bed ni kiny mondo to dhi e tije ma kawaida kaka pile. Jogo matimo weche mag ohala mag geche odhi nyime, jogo mauso matimo ohala mopogore opogore, jogo ma bende kiny der mar bede udi, gin bende wayienegi kaka bunge la wananchi ni ber mondo kiny gibedi. To moloyo kapok lose the point, yana mondo awach ni rapar en gima important kabisa history mar dhano, nikech en odiochieng' miparo godo gino mane omako ngimani. Kaka rapar mag Gen Z, wanyalo paro rowere mathuondi manowuok oko e pacho ka. To moloyo kachako gi Kisumo ka, daher mar paro kijana maniluongo ni Maulid, mane nohinyore kokalo e lwet obila, manogo lisasi 9 e stage. Omiyo pod en lit kabisa ma pod watero ne anyuola machalo gi mano. To waparo bende jogo mane obila ne orocho ratichgi kar Nyalenda, kar dak ma Nyalenda, kane gidhi kendo gibambo mine e kar dak ma Nyalenda, kendo doho nyocha osechiwo thuolo kowacho ni mano notimore, nikech doho noseng'ado mowacho ni mano en gima notimore. Koro wawache ayanga. Omiyo daher mar chung' kod anyuolago kawacho ne gin gima notimore no en gima ber, kendo kaka rapar oyienegi mar mondo mi giyud thuolo, kendo police ma en police service matimo the service onego bed ni kaber to kiny girit jogo mowuok e kuonde mopogore opogore manyalo dhiye timo rapar e yo mar kwe. To jonjore manyalo biro kod paro magalagala madwa ketho mwandu mag jopiny, madwa timo timbe manyalo rocho ratich oganda mamoko, gin to giwegi mondo polis okawnegi chik mowinjore, kendo kaber to mondo makgi otergi e ute mag ang'enge, mondo otergi e doho mondo giluw chike mag piny Kenya kaka dwaro. Nikech nyaka wayiere kaka bunge ne wan kod chike ma osupport gimiluongo ni maandamano kata riwruok kanyakla, iluongo ni the peaceful demonstration kata assemble. Anitie jomoyie ni gidwa ni gichokre kanyakla ka gise notify the police, to police nyaka protect their rights. To joma be ok dwa dhi e ng'anyo, gimbe their rights must be protected. Kik jogo madwa dhi e ng'anyo odiochieng' makiny giketh ratich jogo mok dwa dhi e ng'anyo. But aparo ni odiochieng' makiny ok onego bed ni en ng'anyo, onego bed rapar. Makade en dwacha, to awagombo ni jo Kenya oriwre ga anyuola mag jogo manolal, to wachokre kanisni mopogore opogore, to walem ne anyuolago, to waket mafua, wamigi mafua, to gima bende wanyalo bedo go matin matin, bende wanyalo miyogi kwagone anyuolago pole, to wawegi ka gidhi e mier, to ji okel koko odiochieng' makiny. Alright. Waduoga ne studio ka India. Wiko in kaka ng'ama dwaro telo, ibiro nyiso ni telo mane midwaro. King'iyo gini, nitiere kuonde ariyo. Nitiere polis, nitiere jong'anyo. Dier mondo ang'o motimre kiny. Jo polis otimre nade, jong'anyo otimre nade. Mondo mi koko wuogi gini. Mana kaka osiepna no osewuoyo toke kanyo. Kendo wacho maber ni ka polis osebedo notified ni kiny nitiere peaceful. The word peaceful jaka kale iye. Eka koro bedo gima ni e chik. Gise notify police, awinjo kata news, gise notify ne CS mar internal security ose confirm. No miye notice ni kiny ji paro mar timo rapar. To ka itimo rapar, kako wachi, I expect police mondo mi ochiw arita ne jogo madhi paro jogi manoyudo lit. Aparo ni ka nitie ng'ama genuine mane owito ng'ato, to kapar ni kiny nyalo bedo odiochieng' moro mar koko. Aparo onego bedo odiochieng' ma jogo manowito jogi biro to paro. Jomoko nyalo tiyo gi kanisa, jomoko nyalo tiyo gi mosque, jomoko nyalo wuotho ndara. Iwuotha ka ok interfere gi gimoro amora mar ng'ato, nikech ng'ato ka ng'ato nigi ratiro. Kaka jogo bende dwa ni mondo rit ratichgi, e kaka onego rit ratiro mar joma moko. Omiyo kago mwalimu ne wacho, ok I expect ni police mondo chako donje oba kata tear gas manyalo scare ji. Ing'eni sa ng'wech kamane ma koro ng'ato donje gimoro amora, kata momake lwete samoro nyalo dhi go gir ng'ato, ma ok onego bed ni bet kamano. Omiyo wan kaka josiasa, agomba ahinya ruoth komiya nafas, abiro telo ne jo-Chemelil Tamu Ward kachopo 2027. Abiro bedo MCA margi manyien. To Gen Z wa makocha, ang'e ni maybe ang' mano ne bede mbele, kata kapod wa discuss, nikech ang'e ni weche ng'eny. Wabiro neno
kaka onego bed ni gigi watimo mondo wa protect Gen Zs magwa. Gima kama kik chak timre. Obed rapar, but ok wagomb ni gima kama ochak otimre. Wakaw example gi gik manotimore kata Rwanda. Magitemo matek ahinya, ok gidwa ni gipar kata ni gino notimore. Koro gibiro gitimo rapar, lakini ok gigomb ni gima kamano chak timre na pinygi. Ok wagombi Kenya ma wantie ma kawuono ni onego bed ni ji tho kaka ne githo. Ne githo e yo ma ok owinjore. To koro wagombo niya, mano waket to an end. Kik mano chak timre. Watim raparwa maber, joma dhi lemo dhi olem, joma wuotho mos koting'o bango gi ma white gi bendera mar Kenya, manyiso ni gi jo Kenya, be otim mana margi mamos maonge koko moro amora Trevor. Mwalimu, ing'eni nitiyo gi jo Gen Z miwinjo ka Wiko Nyang' wacho go eko. Yes. Ang'o en ujumbe mane madimigi sani? Nikech gin giwegi giwacho ni gini en ratiro margi. To imbi wacho maber ni samoro polise matugo ga lweny. To gin giwegi be samoro gibiro tiyudo ka nitiere jomoko mabe temo ka gima dwa mayo ji, dwa timore nade. Koro polis onge gi saa mar ng'eyo ni manga maber, ma jang'anyo, ma jalweny, ma jakuo. Koro weche muoch. Yes. Ang'o madinyisgi go jenje ma Gen Z go sani koro? Ojende go okawe gima mabor ahinya giga. Gima gimora go ka giwuok gi ng'anyo to gitemo nyiso sirikal ni waonge tich. Debed ni sirikal omanyo negi engagement to onge ng'a dhi ndara. Koro wuok gi oko number 1 demonstrate ni waonge tich. Gima gombo ni sirikal omanye kaka engage gi. Paro ni Nyota Fund nitie, poko capture gi maber. Kazi kwa vijana nodwa capture gi during Uhuru's time. To ka gombo ni kiny ka gidhi ng'anyo kaka vijana, to giwere gi tulo. Ng'ama dhi ng'anyo peacefully rwako white. Girwako white and most of the time giwer patriotic songs. To police bende gimomiyo nanyisi ni gine ma giprovoke gini. Kana study kikelo Raila JKI. Dong ji nomuomo nyaka airport. And the police no bedo mamuol gi dhano kendo ne gi ji otimore nade owuok e airport mochimo Kasarani. No kaneno koko. To mache manuting'o ang'owa magnitude. Omiyo apoda insist ni ka police oweyo gi, police bi nyaka bed ready mondo yanye. Ower wende miyanye go, it is normal. To ka police act mo treat gi professionally maber, to onge gima koko kiny ne bede. To kijende gi wuok gi oko dhi ng'anyo nyisowa ni ok gin engaged. Ka ne sirikal nyalo yudo gi like that Nyota Fund, onego be ni engage nyithindo gi motegno momi ng'ato ka ng'ato. Koro sirikal o expand that Nyota Fund. Okay. That fund jo bed maduong' manyalo capture gi te. To bende kata kidhi e gweng' kunde mwaecha, kazi kwa vijana, that element of kazi kwa vijana oduoke. Mondo kata ka en bath yo to bete maber to giyud some amount maginya timo go gimoro. Okay. Obungo Wich, ing'eni wacho ni sani uno kudwa dhi ng'anyo nikech usiro sirikal lwedo. To ndalo mane ukusiro sirikal to nujadhi ge ng'anyo. Joma wacho mano diwach negi nang'o? Jadong Trevor, Yanamada wachni ni you cannot apply the same method and expect a different answer. Nyaka wayiere ni piny lony to lony mar piny nyaka wadhi gi lony mar piny. Adwa na wachni mokwongo kabisa. Adwa gwero kamano ne joma tindo miluongo ni Gen Z for exercising courage, sacrifice and patriotism. Tarika 25 dwe mar auchiel higa mar 2024 ne giwuok oko motegno kendo ne ginyiso chia kendo ne ginyiso ni gin jogo mochiwore kaluwore gi gima ne dhi nyime. Daher mar wacho nyaka sama wan godo kawuono ni gigo mane ne gi push at that time nitiere ma sirikal nochike itgi kendo president ker mar piny Kenya noyiere kodgi ni nitiere gik mane nyaka losi. Nyaka sama wan godo kani kopogore gi the affiliation kata side ma ng'at machielo nitie. Ngech bedo na pako sirikal to en raticha, bedo ni ng'ama chielo bende ok pak sirikal bende en ratiche. Ana wuon kaka Obungo Wich, ing'eyo maber ni kata ng'anyo mag piny Kenya ka onge mane akoso kata chiel, kendo asetelo ne Sufuria movement mana rwako sufuria e piny Kenya ka wawacho gik moko mane ok dhi makare e kindego. Achiel kuom gimomiyo sani endi koro okana wuon kaka Obungo ka support mondo wachak wabed gi ng'anyo en ni ne wakwedo weche mag high cost of living.
Makipenja kawuono tadwa na wach ni sirikal osetemo moketo kenge ma oduoko the high cost of living piny. Mokwongo nengo mar mogo sani ni piny, ok en compare gi kaka ne ntiere kinde mane Uhuru Muigai Kenyatta weye gi sani ma President William Samoei Ruto nie kom gi sani. Mar ariyo, kowuoyo nengo mar fertilizer, kwa pimo nengo mar fertilizer at the time mane Uhuru Muigai Kenyatta nie telo mane 6,500, sani en about 2,500. Mano is a progress report manyalo kelo mor mar ng'ato manyalo support godo gimoro. Mar ariyo en dongruok manitiere piny Luo e 4 Luo Nyanza region counties kanyalo kwano achiel kuom gigo manyalo neno gi sani in terms of infrastructural development. Nderni, gigo magerore, weche mag stima, gigo matimore mopogore opogore, weche mag vijande, kony mopogore opogore mabiro, to gi the political empowerment motimne yawuot Luo e sirikal masani. Kata ka ng'ama ofuwo machalo nade. Iwacho mana ni ng'atno mofuwo ahinya ema ok nyal loko pache. But ng'atno ma ong'eyo ni gimoro ni ka nitie change to nyalo lokore kod change. Change nyalo chopo kama nyalo change ng'ama chielo. Omiyo an ok apak sirikal gi sani nikech ng'ato wachona mondo apaki. To be ok apak sirikal nikech nitiere mit bilie mayude sirikal. But apako sirikal kaluwore gi dongruok maneno e alwora mantie from Kisumu, Homa Bay, Migori, to gi Siaya kapok kadhie other counties mar outside the Luo Nyanza region kuma antiere gi sama wuoyo kodi. Moloyo duto, yena mondo akaw thuolo mondo ago erokamano ne minena manowuok oko kawuono ayanga Kisumu. Kawacho ni gin bende giol kod ng'anyo kaachiel kod uwi gi lal mar mwandu to gi tho mar oganda. Ka giwacho ni koro gidwaro no odiechieng' makiny gik moko obed kod kwe Kisumo ka mondo kik dhano chak chwer remo kaluwore gi gik matimore. Omiyo Trevor adwa ni mondo aduoki openly ka oganda nena kawuono ni an ok apak sirikal nikech owachna gi ng'ama chielo napaki. An awuon ing'eyo malong'o na adwa bedo representative mar jokondele. Adwa bedo MCA mana kaka bwana machielo no bwacho no adwa bedo MCA. To tija maduong' kabisa en ng'iyo gima ber manyalo konyo oganda na kuma wuokie. Omiyo kinde duto kagoyo kod wang'a taneno ka dongruok nitiere alwora kama ntiere kata kachako gi Mambo Leo Miwani Road. Mane ndara maduong' madhi konyo jo Kisumu County mangima. Ka wadhi Kabonyo aquaculture, weche mag rech. Mano ok gima dhi konyo mana jo Kabonyo, to dhi konyo Kisumu County in terms of economy to gi jo pidh rech kata jo pur mar rech. Ka wang'iyo weche mag niang', pur mar niang' ma kero setemo mondo mi at least oketie lwedo kendo wang'eyo ni very soon nitiere elections mibro tim mar board madhi tayo weche mag sukari. Biro konyo e weche mag pur mar sukari. Omiyo kero setemo weche mag joma tindo, mano weche mag Nyota Fund waseneno mosetimo. Omiyo yiena mondo wawachi ni ka waweyo siasa tenge to wang'iyo ni to piny mar Kenya from kama Uhuru Muigai Kenyatta noweye to gi GDP mar Kenya masani wan kama nadi. Magi gik mang'iyo kapok achako pako ng'ato, gik pok achako pingo ng'ato. Omiyo an gi sama an godo kani adwa go erokamano ne jowa. Anuoyo kendo motegno. Kiny obed rapar. Wan jogo manohinyore Kisumo ka, Homa Bay, Siaya gi Migori madwa timo rapar. Oyienegi mar timo rapar e yo mamuol. Kendo vijande mag Gen-Z kata ka ne gidhi e ng'anyo mane gitimo, ne gidhi e ng'anyo ka ne gitiyo gi simbegi. To gimarach jaduong' Trevor, nitiere joma infiltrate demonstrations, biro kod opanga, biro kod pala, to biro to mayo ji simbe to ketho turo duke to ketho gik maricho. Magi ema ketho nying ng'anyo. Ng'anyo en ratiro kako ndike katiba. Onge ng'amo tame ng'anyo. So long as nise notify the police, ma police oseyieno teri. But sama police goga tear gas, en sama police neno ka duk ng'ate toro. Sama police goga tear gas, en sama neno ka jomoko ringo komagi. To kapoko magi, anase lead demonstrations in Kisumu ka, to aneno kwa wuok kondele gi tiendwa Mwabinya ka town, kapoko gowa gi tear gas. To ka wang'wa tieko ng'anyo mabaromo sa 7, to tear gas koro chako ywak ka koro jomoko ma joma undo donjo, koro turo duke. Omiyo jogo matindo madwa dhi e ng'anyo, gitimo ng'anyo e yo mowinjore kaluwore kod chik. To mag jo maundu maturo mwandu ji kendo ketho mwandu mag ji to kelo remo michwero en gima lit. Ka tieko taparo ni gisani nitiere yawuotwa ma pod bullets nitiere dendgi mapok ogol nyaka sani. Nitiere joma pok trace kata families gi kaluwore gi mano timore. En gima lit kabisa. Omiyo wadwa wacho ni kata ka kiny jomoko dhi e ng'anyo
to gidhi e ng'anyo e yo mowinjore. But Kisumo waka tago erokamano ne jowa manowacho ni onge ng'anyo. Kisumo onge ng'anyo, kiny wan gi kwe, ohala dhi nyime gi gimoro amora. Erokamano. Awiko, un kaka josiasa sani, tiju siesi onego bed ni en ang'o? Kigo josiasa, king'iyo jotend kanisa gi ji duto te ma iluongo kaka jotelo. Tiju sani onego bed ni siesi en ang'o seche ma ng'anyo nitie? Nikech nitie joma yware koni, nitie joma no kaka jatend DCP Gachagua nowacho ne ojende ni koro kigiwuogi ni ng'anyo no dhi kethore. Kidok korwa koni, orengo giri nonyiso jowa ni gin giwuogi. Koro tiju siesi sani onego bed ni en ang'o kaka josiasa, jotend dinde kaka jokanisa gi jotelo duto te? Ng'eyo Trevor, erokamano. Osiepno Bungu Wich, ma Honorable Awiko Nyang'. I wish you well. Kondele ward. Chemelil Tam ward be is sorted. Kuro warom Kisumu County. Wiki kwil gi nyinga. Kaduoge e wach ni Trevor. Tabu ma wan go maduong' ma wanyalo wacho sani. Ojende mang'eny miluongo ni Gen Z somo. Gin gi papers e lwetgi. Tich manonyisgi ni biro migi bende onge. Gitemo ng'iyo ni to josiasa gi, nikech sama wabiro seche moko jowa moko osemiyowa tabu mang'eny. Iket a lot of hopes, iket a lot of promises ne ojende wagi. Ing'eni ka wa empower gi, ok ibi yudo Gen Z mawuok madhi ni e barabara. Sami se empower, kaka wanyalo empower Gen Zs gin yore mang'eny. Kata kwa dhi agribusiness, gin gik ma wanyalo empower gigo. Fish ponds nalo moko nitie sirikal noketo ka. Gin gima nyalo employ ojendewa. Agriculture nitie, mag pidho alode, mag poultry. Gin gik ma kawa engage go ojendewa gi mobet niya, gin busy. Nitie sports. Josiasa onego bed ni empower gi seche machal kama. Sports ineno ka yawo talent ne mang'eny ne ji. Sani igo World Cup. Mani pinywa ni to pok wadhi wan gi geno ni chieng' mondo wachop kanyo. Omiyo onego wa empower the Gen Zs mondo gima kama kik timre. Matiende niya, wan gi a very huge number mar joma educated, to kama gin educated ma ging'e gimoro amora ma nyaka gin gi simoni. Gima dang' migi pesa e lwetgi onge. Ing'eni nyiso niya, in gi an active population ma ok obedo utilized properly mondo mi ginwang' kaka ginyalo wuotho. Emomiyo ineno ka wang' ni giwuogi gi ywagi niya, finance bill ni rach 2024. Kar mondo ichik iti be iwinji gi ng'ama nowuok mana gi simo, inwang'o ka moko tho koro in the process. Gima wacho mana kachako ni en gima ok onego otimre. Omiyo wan kaka josiasa gima onego watim maduong', wa empower jowa. Kisumu County ne nigi program ma all this vocational training, ne nigi those hands-on courses. Carpentry is still there, the plumbing, gango, gigi ng'eni tinde onge villages wagi. Wa empower ojende gi mondo ginwang' kamoro ma ginyalo makorego. Kaka Chemelil Tam ward kama dwa telo ne, vocational training onge. Koro akia kaki expect Gen Z mano osetieko nyaka university mobet e gweng' ni en nitie gimoro modwa timo. Ne waweyo ni ngware kende the only thing ma jowa ging'iyo ni kochopo. Ngware ni gise infiltrate ji koro ng'enye. Ng'ata ok nyal time. Wabiuru kaka jotelo. Akwa wadwa Bungu Wich omaka Kondele. Nyithindo ng'eny Kondele. Ang'o madwa tim? Dong kata ka wash diyaw. Ing'eni gidwaro mana empowerment. Ginwang'o pesa moro matin ma gichakogo. Ng'ama kuro tamo to tama. But kisemiye kaka onyalo chako, mane kaka wanyalo empower gi. Kik wawe ni ka wa empower gi to onge ng'ama dhi luwowa. An tenda da bed ng'ama mor niya, joma ne ni toka a empower gi kata kura weyo kochuno ni kuro ng'anya ka bede telo, but aneno ka jok mane luwa obede empowered, ng'ato nyalo nwang'o pesa ne moro. Ma be dhi konya siling moro 200, 100 mondo gigol pile kidhi kamoro. Inwang'o ka ji ber kata kano ne gigol nikech jomoko ok oyudo. To ng'ato ni empower kucho nyisi ni jatelo mano waweya jogi aeo, jogi adhi sort out. Ka wash na cha dhi maber. Wach gimo mane chako nwa kaka poultry cha dhi maber. Mane gima di mora an kaka jatelo. Miya kwayo jotendwa ma wan go. Wabiuru kamoro achiel, wane ni jowa gi tich mindike ji nyalo bet matin, ok nyal bedo ne ji te, lakini wang'i kaka ginyalo nwang'o yorgi moro mar nweng'o mondo bed kata gi silinge moro 100. Samang'o dhige ng'anyo nonge nikech mitoka modhi kalo mapok oluwo kitrep. Omiyo mane gima nyalo mora kaka jatelo. To kanisa tidwa notim nang'o kuro? Nikech gimbe nitie kaka iketo gi e nyong'ong ni ok gichung' motegno, samoro ji mok winjgi.
Kanisa be nigi rol monego gi play sana sana e wach Nyasaye, nikech mane kama kore nyalo mako go jende. Nyaka iket gibed preoccupied e kanisa ni kani. Dong nitiere activities. Wan gi kanisni mang'eny man gi schools. Wan gi kanisni mang'eny man gi hospital. Jomage mi employ kuondegi. Dong onego bed ni jenzi gi nitie. Ok gina jomoko. Ng'eni kise empower e kanisa no ka joge mimiyo tich kamano. Apart from mana wach Nyasaye monego bed ni yalo. Onego bed gi gimoro maber itimo ma practical. Mama to miyogi. Kata muma puonjowa nitie samoro mane Yesu oro jopuonjre ne. Dhiuru kama udhi upon ngano. Nyiso ni tich mone nitie ok rone gi chiema. Muma bondi ko ng'a moko tiyo kik chiem. Joyalo nego yalne gi mutegno. Idonji kamoro iti idwang silingi moro miye eka wangi chiem. Japuonjo yaro nitiere kaka puonjo rem nikech nitie jomoko mang'iyo to wacho ni jopuonje ma ok opuonjo nyithindo gi yo makare omiyo waneno ka wich teko moro ni iye ka timbe maundu bende ni iye ka. En jo puonj koso jonyuol rem ni kanye ka? Rem ni both. Rem ni between janyuol gi japuonj. Sana janyuol. Mokwongo janyuol parenting anyiso ga jonyuol pile ni gimomiyo tinde nyithiwa masani bende are not serious gi education. Gimoro amora imiyo gi for free. Gimimiyi nono ok en gimobedo valued. An anya paro ni chon kan wadhi sikul not chon ahinya to janyuol ne nyiewo buk kende. Owe chamo chapat, owe nyiewo ring'o to dhi e street Kisumu to nyiewo buk Top Mark. Wana joma no nyiewo negi Top Mark. To babwa kanosekele, and I had a very strict dad, kanosekele to kete to dwa neno ka bende pesa ne manotuonre cha timri nade isomo. Koro jonyuol ma sani to o embrace free. To gima free kaka inyalo monitor timre nade onge. An japuonj kitemo kata correct nyathi. Muma bende wuoyo ni nyathi nyaka bed corrected gi kede. To chik Kenya bende ko yie ni japuonj otimre nade omul nyathi kata gi kede. And kaka ja Africa kendo kaka janyuol sani kendo kaka japuonj mosepuonjo with some years in experience. Ja Africa kigolo kede mokirie gi kede to kizungu wacho ni spare the child spoil the road. Koro nyathi masani ni okethre kethruok ne ai from school kacha discipline wise orumo flat. Jopuonj ma wan go bende sani lwetgi otwe. Nyathi is very indisciplined to gimo nyalo timre nade onge. Omiyo an anya wacho ni kaka japuonj agombo ni the parliamentary committee mar education gi review gini motegno. Ni to how can we instill discipline amongst our learners ma today? Mondo kata wango school mero minene wango school cha kiko timre nade kiko bede. Number 2, funding ma ir serikal bendo timre nade ochopi ne principals and head teachers mag skundegi so that they can motivate a teacher mondo ket nyathi back to back. Mondo funding cho bi piyo japuonjo bed motivated nyathi otim the right thing. But ang'eyo ni gini chakore between janyuol japuonj gi nyathi. Okay. Indiscipline oidho malo kabisa sikundwa. Ni kuonde te. Yes. Obungu wecha ka so yeni gini wach mar guns ni. En yo mane minyalo lose go e yo maber nikech ntiere luoro moro ni jogo jadonjo to ketho gik moko omiyo koro polise be chako golo tear gas chako laore gi ji. En yo mane minyalo tiek godo wach mar guns ni. Moluor Trevor, yena mondo awachi ni mokwongo kapok awuoyo wach mar guns and goonism. Yena mondo awachi ni ng'anyo ok en gima rach. Doctors timoga demonstrations pok waneno ka nitiere kata mana tear gas kata hinyruok kata tho mos police osegoyo godo doctors gi tear gas. Jopuonj timoga demonstrations pok aneno kendo japuonj mantiere kanyo no nyalo confirm mano ni ka gitimoga demonstrations pok waneno ga ka nitiere jomotho kata jomo hinyore nikech ne gine demonstration.
joma chando ji e demonstration gin infiltrators, gin joma koso tije mag tim. Then infiltration ni obiro because of politicians man gi interest gi madwaro ni mondo obed achieved. One, yena mondo awach sani, politicians masani push Gen Zs mondo gidhi e demonstrations gi. Ne gin kanye kinde mane Gen Z gidhi e demonstration mar finance bill. Ne gionge. Gen Z no wuok kendgi e Kenya ka, kendo ne gidhi State House, ne gidhi e Parliament kata Senate kendgi, kuonde mane gitime ng'anyo, ne giwacho ni gino ok en gir politicians. Kata ka ne githo, moko mano hinyore. Onge politicians manodhi nyaka kata functions, kata liete, kata osiptal. An gi jowa mamoko man wachoko ji streets ma Kisumu ka gi kuonde mamoko kwa tero nyaka ji osiptal kwa support joma no hinyore. Sani politicians masani push jogi mondo gidhi e ndara gi. Thoth gi ne gionge kamoro amora mane Gen Z timo. Omiyo jomo ketho kata mana maandamano gin josiasa machiwo pesa. Iluongo kanyo ntiere joma iluongo ni commercial activists. Nitie activists man gin gidhi e ng'anyo nikech oorne gi pesa gi joma moko, kaito gioro pichni ni wasetimo ng'anyo. An anyalo paro Trevor kane moluor mosenindo Raila Amolo Odinga noluongo ng'anyo e piny Kenya ka. An ne wawuok kaka johera mag baba. Ne wadhi e maandamano mabe onge kata pesa mane wanyalo kwayo. Kata pes pi modho ne wanyalo koso. Samoro kata ka namanyo pesa, maol pesa madhi go Nairobi kane wadhi e ng'anyo ka baba wadhi godo Kibera, kata ka waringo godo Mathare, kata kuonde manotime ng'anyo nyaka Chun Town, kana wadhi nyaka gi Sufria e Chun Town. Ne onge ng'ama ne miyowa pesa. But jomichulo pesa sani, gine magiketho meaning mar maandamano. Maandamano ok nyal wuok e katiba because we must respect the constitution. Constitution o envisage Article 37. Mawacho maber ni japiny nyaka dhi e maandamano. Therefore, goons madonjo e demonstrations kendo gi infiltrate kendo gi ketho gi ji e ng'anyo gin jogo michulo kod josiasa. Mana kaka kawuono, jo Kisumo mamine matimo ohala gi jo Kisumo osewacho ni odiochieng' makiny gin koro gidwa ni gibed e ohala. Ng'ama kiny koro kiny nochako chun gi ni gichak giwuok kendo kuonde ma gintiere kendo gichak gidhi e ng'anyo. En ng'ama nadi? Kata ng'ama kiny koro ketho ohala kuonde ma gitimo elni. En ng'ama nadi? To interest ne en ang'o? Nikech maandamano ok ochuno mana ni nyaka ibed e street e kitimo demonstration. Maandamano kata kibet e ot. Pinje mosedongore ma oko, ibro yudo kata ni pinje kata kaka Brazil. Demonstration iyudo kata ka ng'ato kawa kata wuoyo mar dhiang', chieth mag dhiang' to ole ndara. Koro mano nyiso ni mtokni ok nyal ringe ndara, mano kende maandamano semna timore. Koro onge gimoro amora matimore in terms of traffic, but maandamano ok en turo duka ng'ato. Omiyo ambe ayiera kodi gi ng'ata manie piny Kenya ka ni goons and goonism en gima ok onego bed ni wa accept kata wa allow in this modern age and times. Kendo the current politics ma wagoyo sani, we should do away with goons and goonism. Mondo wago politics ma is full of issues and issue based. Ma wagoyo mbaka manyalo gero piny. Mwandu ma wasebedo go in terms of ndara, kik wang' ndara ka ng'ato timo maandamano. Gimora mora ma wan godo kaka street lights ma wantiere go chumbe mochung' ma oting'o teyni maliel kik gibed vandalized. Duk ng'ata kik bed vandalized. Demonstrations is about petition. Joma kiny dwa timo demonstration gi petition the relevant offices mobedo recognized by the government. Other institutions mobedo recognized by the government. You can petition the office of the IG, inyalo petition the office of the DCI. You can petition whichever office mora me feel ni pokotimo tich mowinjore kaka the IPOA. Ana won personally kako bungo wich kipenja kaka jagorok ne ratiro mar oganda kendo jatelo mar bunge la nache piny Kenya. Anyalo wacho ni IPOA okosetimo maber. Kendo funding ma Kenya government fund godo IPOA wawacho ni ok en gima dhi makare. Nikech jo IPOA pok onyiso wa nyaka sama wan godo kan ni cases mane gichako yalo from demonstrations ma previous nyaka sani. Ere polise mane otimo timbe maricho mane onego jowa, mane obambo jowa, kata sani makoro sirikal mar Kenya dwa ni mondo ochul jogo mano hinyore. Agombo ng'eyo ni jogo mano obambo Nyalenda, agombo ng'eyo ni joma nonego Maulid, agombo ng'eyo ni joma nonego Rex Masai, agombo ng'eyo ni polise mano timo timbe maricho e piny Kenya ka gin ng'ama nadi. Nikech justice is only given ka ber ka igoyo pole mana kaka ker kaachiel gi Raila Amolo Odinga no se set aside 2 billion shillings magi dwaro mondo gi at least gi gogo pole gi compensate godo families in terms of
chulo tok di chul ng'ama notho nikech ok inyal kelo ngimane. Onge value mar ng'ama notho. Kata imigi 4 million, that is not their value. But goyo pole ne jogo manotho gi jogo manowito anyuola, jogo manowito mwandu. But gima duong' kabisa, ka process nosedhi mbele, let the IPOA tell us ni joma nonego jogi gi joma noketho mwandu mag jowa e piny Kenya ka. To gin joma nadi. That is when justice will be served. Omiyo mae gima wadwa push maduong'. Otherwise, goonism, to we must say no to goonism. And we must say no to goons. Okay. Awiko imbe kori donje wach mar siasa ni. Wach mar goons ni dhi time nang'o nikech en gima dhi chapo ji kata mana higa mar 2027. IBC to oselanda yanga ni tarik 10 dwe mar 8 2027 udhi e debe. Wadonje debe. Mano nwang'o kwasetiekore gi wach nomination mar ODM ma utiko kora tingo. Mheshimiwa ibe walungi ni mheshimiwa. I wish you well, ang'e ambition mari. Wachaka ma. Adwa kwedo kendo adwa condemn ahinya wach manotimore Chemelil Academy. Ariwo wach no gi wach goons. Adwa kwedo ahinya wach manotimore Chemelil Academy nikech oriwore e wach mar goon. Kendo akwero ojendewa. Kik ng'ato goli kamoro ni miyi pesa mondo idhi keth mwandu ma wan go e gweng'. Kata sikul gero tek. Ma kapo ni ng'ato nyalo wuok ni omiye pesa moro. In fact, jatelo ma kamano manyalo bet ni tiyo go jendewa mar ketho giwa. Onego bed ni onge kama iyiere. Nikech mano nyiso ni wadwa tiyo go jendewa marach. 1500 kata 1000 mimiyo kijana ni timiyo jende kata 30 noromo empower ng'ato kata ng'ata achiel monwang' gimoro monyalo timo. Omiyo wach manotimore Chemelil akwayo kawuono. Ang'eyo ni the relevant agencies osekawo wachno kendo gitimo uchunguzi kabisa maber. Kendo wakwayo ker be William Ruto ni mondo okonywa e wachni. Jomoko owe wuonde gi weche Chemelil. Ing'e ni Chemelil nobedo under lease. Nomiye ng'ato for 30 years. To nitie kuonde manok onego chope. As per the word bawango kaka sikul ne chung kende kamano. En gi kama independent. Onego run autonomously ma ok obedo interfered with gi anybody. Omiyo wakwayo ni school no bed protected. Kaduogo e ng'anyo, josiasa wasani moko, akia ni gin moko tiyo maber, kata moko mafil ni ngimagi bedo threatened, an abiro kawo kawuotho gi gun, awuotho mag osiepega. Nikech onge gima luoro, ng'ato mabe asechwanyo madang' miya wuoth gi guns kabiro, onge. Function inyalo bete go jende ni miluongo mana ni security. Josiasa ne bet kod ginyalo bet gi security ng'ato kidonjo to dosiem ni ng'ane bed kacha. Mano kende mang'eny onego bed ni timore. But yawuoyi matindo go chuma maber ma idwa wuotho kod gi karibu ji 30 kidonjo e function ma kata ka pastor ne yalo ng'ado yalo ne mondi pod ng'iyo kaka idonjo nikech ibiro gadier gi buru. To kaka ibiro iwinjo sane ke ywak te jasiasa ni nodhi kune kia guns notimore nade. Ma otimore kama please an jasiasa madwa wuotho gi guns. En jasiasa makana kaka sewacho. Okonego yiere kamoro amora. Omiyo an akwedo wach guns. Kendo kiny kik giriwre e rapar mar nyithiwagi. Ageno ni nyithiwagi nigi mak ma ging'ere go kaka nen t-shirt ma white gang'o. Mondo gimbe gikonywa fishing out elements machal kama. Kik wawene aweya police kende. Nikech samoro kwa wene police ng'ato biro wuondore ni nie yuka. Namora ahinya gi gima ne jenzi otimo sama ne ging'anyo. Kapo ni dwa kawo sim ng'ato ineno ka gin giwegi ema gise apprehend ni omera mano ne ok gima nogolo wa oko. Omiyo kwadwa guns noriwre. Jogo weyo dhi opar jog gi kwe ka gidonjo kamoro ka gilamo ne jogi. Josiasa owe tiyo gi guns ma gin nyithiwa ma samoro onge tich. Ikawo beti ok wadwa neno ni nyithiwa negore. Ok wadwa neno ni lwenyo mok e kind jasiasa ni kata ni koro mwalimu ne rival na koro wuotho gi ji 30 kadwa nogoye mondo wach ne odok piny. Akwedo wach mar gun gokang' mabor. Mwalimu wach mar guns ni ineno nego time nane. Nikech en gima oseneno limbo e siasa ka to siasa bende koro dhi ka chwakore. Number 1. Gun ok onego bed e sikul. Number 2, gun ok onego dhi e kanisa. Gun ok onego nyon osiptal. Ka nitie kama onyalo practice gunism to bed away from those 3 places. Kata dhi Somalia. En gima lit ahinya ka gun odhi e sikul kama wa train brains madwa konyo Kenya ka
in the near future. But I still want to fault the security apparatus. National intelligence nitie. Gintie up to our doorstep. Ginge what we are planning. Like gimano timrecha melile NTA under investigation, NTA court, okonego wawuoye ahinya. But mano bok nyal mon wawuoye nikech wahinyowa. An ing'eni ka nadongo to nang'eni gun nitie buore ka. Mae kama kan waneno TV to wawinji gun. Sani gun obiro nyaka e dhot. To gun ni mana nyisi ni the rate of unemployment. Gun ok da yie ni gun obedi. Kendo kanisa owe yalo miracles. Giwe yalo receive. Kech tinde yalo ne ji receive mang'eny. Be matero ji e kanisa nikech iwinjo kanyo ni ang'owa ni come and receive your miracles. Kanisa pastors wa onego bed ni koyudo pulpit in the 4 Sundays of a month. Gikaw 2 Sundays gipuonj ang'owa responsibility, gipuonj integrity, gipuonj honesty. Those values onego gitimre nadi. Gipuonj the same thing what in school kuchocho. So kanisa at least they now should now change according to what we are now seeing matimore piny today. Giwe yalo too much of miracles, giwe yalo too much of tithing and what offering. Gichak puonjo responsibility. Koro gini ko chako se between the clergy to wase gi jopuonj to wase gi parenting wasani bende fail ni to wabiro neno ka gunism timre nade dok piny. Okay. But nyithindo ma mineno timo gunzgi. Okadwa fault gi ahinya. Okadwa fault gi ahinya to ne gima na kuongo nyisi ka my opening remark. Gimomiyo ma timore en ni gionge engagement. Engagement ma onge. Okay. To an kipenja one of the solution manyalo wacho gi sana ni nyota fund bende expanded. Okay. Ngato ka ngato nikech ingeni kid spaces like nyithindo mane obedo joma ne oluong ni goons. Kiwinjo rumors madhi around. Tibro yudo ni gin gi spaces even at home. Spaces go kosemi nyathi nyota fund cha to nyalo chaka poultry farm. Makoro gwende gi otimre nade we engage. But security operators otim the best investigation. Okay. The best. Ingeni wacho niya. Even in the jail, almost a third are innocent. So nonro bed nonro makare. Nonro bed nonro makare. Okay. Sakoro mayo wango lakini obungo wicho ya miya nende kamo kariyo mondi wach ni mogiki mondo welor chenro mar buch jopiny. Wach mogiki miwe godo jopiny nango. Wach mogik ma wen go jopiny adwa ni mondo awach ni katieko gi wach mar gunism. Leaders wa kata mantiere counties, governors wa gise fail wa. Gimomiyo gise fail jowa. Gine magin kod pesa to giteko maginyalo revive godo kembe mantiere within the counties manyalo kawo vijande matindo mondo otie kembe go mondo giwe bedo idle. Kichingeyo maber ni obwongo kata paro ma ni thuolo maonge gimatimo nyaka donjie timbe moko maricho maganjao. Omiyo leaders wa go se disappoint wa. Politicians in the name of MCS, MPs, senators, governors, gine magikawo jok maricho magiwuotho godo talk gidwani mondo gimigi gimoro in the name of empowerment. Therefore, what is important in engagement? 2, wang'eyo ni wan gi TVETs. TVETs gi ka jatelo mawuoke okang' kokang' nyalo kawo yudhe manitiere oko kacha maonge kod ujuzi mopogore opogore to nyalo empower gi through such platforms nyalo bedo maber. For example, ng'ato kaka an asekawo rowerni mathoth kabisa matere Rotary, asetero e Kisumu Polytechnic, to in terms of boda bende asetimo gimiluongo ni boda economic empowerment. Aparo ni kumiya mandate mar MCA 2027, the first bill madhitero in the county assembly iluongo ni boda social protection bill. That bill en odhi capture the interest mar boda kako nego benwari structure boda from the county of Kisumu mondo kata ka gichulo shuru to gichulo shuru ka giyudo nderni mabeyo, giyudo ka gin gi stima kata teini kuonde ma ginyalo tiye maber mondo gibed ni gimbene their interest is fully captured ka gisechulo shuru. To bende wang'eyo maduong' kabisa ma important ni nyaka wabed gi gimilongo ni trade fund. Trade fund niendi wakete mondo bede chik e Kisumu County manyalo empower mine wa matimo ohala. Okay. To mogik kabisa adwaro ni mondo akwa oganda wa kamoro amora mwantie ni wago politics ka wang'eyo ni siasa
interest maduong' kabisa en development. E kinde ma wan godo kaka sani kaka oganda Luo, konyruok maduong' ma wayudo e sirikal masani, nitiere ogendni mamoko ma ok omorgo, gitemo dhirowa mondo wawuog e sirikal ni mondo giyud kaka ginyalo donjo. Omiyo jaluo mae kinde ma koro wan bende onego bed ni wang'iye matek kabisa to wan kama nade. Yiena mondo akwaye wang' jowi. Adwa kwayo moluor John Mbadi, adwa kwayo moluor Opiyo Wandayi, tadwa kwayo jogo momi nafas to moloyo John Mbadi ni position momi en position maduong' kabisa e piny Kenya ka. Anyalo paro kinde mane moluor mosenindo Mwai Kibaki ne nie loch. Mane kinde makata mana Equity Bank ne oyawe piny Kenya ka. Nikech riwruok mane oganda mamoko riwore magiyawo. Sani endi gima daher mar kwayo John Mbadi ni to moloyo siasa mar 2032 mosechako wach mar president o concentrate much e konyo circles, okony cooperatives wagi, omi jowagi pesa, omi mine matimo ohala mag aswekra pesa mondo oganda Luo bed gi dongruok. Wawe bedo joma kwecho. Litna kabisa jaduong' Trevor ni pile ka pile ka yawo wang' jowi na Ramogi taneno kilando ni nyathi jaluo fiso tamo to wan kod capacity mana kaka PS Raymond Omolo osewuok oko gi pesa matin ma en godo cha okonyo godo oganda. E kaka wadwa ni Wandayi bende tim to John Mbadi bende offer resources manyalo biro piny kama konyo jowa. Wadwa ni 2027 ka wadhi e siasa to wan gi economic empowerment kaka oganda Luo kendo wategno. 2027 we must protect our resources. Ero kamana ahinya Nyasaye mondo gwedh oganda. Jogo makiny wuok e ndara time ure yo man gi kwe. Jogo makiny ok dhi bedure mier kendo bed maber. Police rit jopiny gi mwandu mag jopiny kiny wane remo machwere piny Kenya. Ero kamano Umbu. Awiko dakika achiel sa koro rach. Wach mogik. Sa odhi mang'eny ahinya. Yiero itimo bang' higni 5 en mar japiny ng'iyo ng'at mano miyo tich kabe osedhi maber gi tich mutiyo kori kelo scorecard. Ibiro gi result ni ka en exceeding, approaching, meeting gi below expectation. 2027 kuchopo ng'ato ka ng'ato chako kawo ombulu gocho. Akwayo jowa ma jo Chemelil kacha ing'e ni wan joniang'. Wakwayo kambi mar Chemelil gi management mare ong'iye japur niang'. Ong'iye joma tiyo e Chemelil. Kako wadwa nosewacho nyithiwa mang'eny majenzi kambi wan go kacha. Wagombo ni kambi omiwa percentage moro mondo otiye i kambi kanyo. Nderni waricho. Ses ing'ado kanyo kendo dhi e county. Agombo ni kapok gichopo e county to nego bed ni ng'iye ni kuonde ma jogi wuothe kata ka niang' ni donje i factory kacha onego bed no kama ber ma inyalo lu. O kama ber gi ngima mar ojende. Onerebo Awiko Nyang' eni e debe 2027 Chemelil Tamu Ward. Kendo wan gi geno maduong' ni ruoth dhi tele wachno. Alright, oyaro. Wach mogik. Wach na mogik en kama. The last time manan ka nanyisi na biro duogo bet ka. Kaka BC. Sani koro an BC. Joge ma pod manyo. Koro sani I'm BC by the grace of God. Number 2, Obungo wichi ni ingene mokwongo ndika ingene ana tiyo ne Obungo ni video nyawita. Kano yao video kar neno video movie. Niluonge ni Champe. Lastly, I want to thank my family. They are very supportive. Maodhe Oyaro's family. Nitie joma tiyo go Trevor. Iluongo ni Tamu staff. Hotel no gi head teacher. Ong'eyo biro naka. Iluongo ni chairman Ominde Polalo. Owacho ni kachopo ka tamosi. Wakao. The entire Tamu staff owacho ni they are so happy that I'm coming back here. Otherwise, I'm also a young person. Taparo ni kadok dala, I'll be sitting down and I'll always sit down with fellow youths. To wa mentor gi to one bindi wa bed role model. Okay. Yes. Ero kamano. Mane kama weche no moro mar buch jopiny Obungo wich president kata jatend bunge la wananchi David Oyaro men japuonj to gi Wycliffe Omondi Awiko Nyang' ja siasa kendo emben jawala. Ero kamano nyako miwa sechegi wan wadwaro nu mana hayo maber gimudhi manyo mbele kanyo no Nyasaye otelnu. Mane kama weche no moro mar buch jopiny ji temo seketo chenro ni motimore makare wadwoko ne gero kamano gi jogo duto tema neno era Ramogi TV kan kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakuar Guok Ocha Pesa. Unindo maber joka.